luokore kuom ranyisi nyaka runga jwang' nyathini kapo nono nong'e luokore nowuon lawe ma iye cha pondo miya ng'ato luokde dong watiege gi mondo giluoki akini jabuya in kapo nono ni inyalo loso timetable ne janyuol okinyi ma kawuono timetable mari nyalo chalo nade wawinjo mar jo okay an kopo ni aloso timetable ne nyathi kata maybe in terms of contribution maka kinyalo loso timetable mokwongo nyathi kochiew onyalo timo light task morning course otimo matindo tindo mana achako wacho ni onyalo kochunga ka winyo ochung to otemo bano kata bano marach obro ng'eyo olos kuma no ninde oluok wang'e orudh lake kosetieko kamano to onyalo madho gimoro nyathini kosemadho gimoro onyalo koro wuok odhi otug matin ka nyathini osedhi otugo matin motugo kabisa obiro koro onyalo timore nade onyalo somo matin tok tugo nikech ng'eni kosetugo to koro dhi yaw brain mare dhi yawre koro bedo nyathi ma koro to koro kosome holiday kik nyathi e buka ahinya asasa nikech ng'eni holiday kabe en mana mondo refresh or keep him or herself gi notes kata gi information mane puonje nikech mane miluonge ni holiday tok kose somo matin koro onyalo bedo gi screen time nikech ang'eni jomoko nitie jomolony koro maonge gik machalo kaka nyalo mag yudo kaka screen kata gadgets jok maonge kata tablets machalo kaka screen TV wang' jowi ginegi koro nyalo wuok pod ginyalo kendo gidhi gitu nyathi ng'eni to ero tugo ahinya aso koro koduogo to koro luokore asto koro unyalo bedo gi family time toka koro family time nikech kikiwawa ni samoro itiyo to nyathini ini bira kia tich yol tidonjo na nyachuro moko ng'endo nyathina ni kawuono orio nade at least ing'eni ide nyathi mama nyathi baba to kawuono itugo nade ang'ma to be timo achiel ariyo to be temo mula assignment achiel ariyo at least nyathini koro kata kodongo to nyathini bedo gi chia moro malong'o nikech ng'eni too much reading or too much work without an exercise makes someone a dull boy. To ng'eni ma gima sani yudo ka nyithindo mang'eny thoth gidongo ka gin dal nikech samoro gionge gi kinde nyathi keto ne gimoro amora e ot nyathi nigi TV wang' jowi maduong' moinge kata gi size nyathi koro setiyo kamano owuok kama to donjo mane bedroom to donjo sitting room nyathini kata kako interact gi jomoko oko onge to gino play a role maduong' kabisa waketuru nyithindo gi wamegi at least ranyisi makare mondo at least an mana kaka nyalo loso ratiba adawacho mang'eny lakini ratiba wochwiny aparo ni an kadi nan janyuol ne jonyuol maneno chenro ratiba mari jabu sebedo kuoro ote thoth kaendi jalo mar wacho ni nyithindo kik ba baya sakasa Brenda iwacho ni Sharon an Brenda kawuok Mabe wan gi nyathiwa matin ma ja higa 5 mako neno nyako gi wuoyi komako lwetgi to umo wang'e imedo ni koro dhieri adhiera nono ni piny tindo